Counties makalwe county ma Kisumu en ni jopuonjre mag Mbalariany mago eko mag Nyakach sub county osidho Okil Tom Ojienda kaka jachung' ma owinjore gi kom senator e county ma Kisumu. E nyasi maber notimore e gwengego eko mag Katito, jopuonjre go eko kokalo kuom jakom mar riwruok margi manoero Michael Ongoro gisingo kao okang' kata kao ting' mar wuotho e kor gwenge makonoero ka gilando ne jopiny manifesto mabeyo mabende gin mago eko mag Okil Tom Ojienda. Owacho ni kokalo e leka mar Ojienda mar choro Kisumu e rang'iny mamalo, gibiro chung' kode magineni obedo senator county ma Kisumu e kinde yiero madu maraboro. Korka kore Okil Tom Ojienda owuon to owacho ni obiro temo mateka mar neno ni jopuonjre go eko mag Mbalariany go obedo kod duol e county ma Kisumu kotenore kod weche go eko mag dongruok. Motelo ne mano ero, Okil Tom Ojienda oromo kod johala ma Katito mabende osingo chung' kode, kendo Ojienda bende ojiwogi gibigone ombulu kaka senator yiero madwe maraboro mar higani eri. Today we've had a great occasion with Professor Tom Ojienda, who is the senatorial candidate for the Kisumu County. We've had a session, we've had his manifesto, wakoyo modo waside kaka Mbalariany wang'iyo manifesto mare warango to waneno ka prof nigi gik manyalo tero ne oganda. Omiyo wakao Professor Tom Ojienda wakele iru kaka the third senator ma Kisumu County mondo mi uyiere e nomination gi otiko mar ODM, then chako yiere August odhi otine Kisumu County for support the first president of the Republic of Kenya, His Excellency the Raila Amolo Odinga. Professor Tom Ojienda wuoyo kodwa kendo nwaromo kod as students mondo konwa ni en kaka Professor Ojienda. Ing'eni ok dang' iwach mana ni an adhi vote ng'ane to pok okoni gima manifestos mage, gik mage modwa watimo ne jo Kisumu County. Koro nobiro mondo okonwa manifestos mage, gik modwa timo, kendo wawinjo kaka wuoyo, kendo wuoyo kodwa maber, kendo manifestos ge beyo kabisa. Kochako gi somo, ji nyaka som, Kisumu County nyaka bed maber, kendo wamor kode kabisa. Kawuono mor nikech nyithi Mbalariany duto ma Nyakach obedo kanyakla kawacho dhok achiel ni Professor Tom Joseph Ojienda gidhi chako go wuodhni ayanga mar bedo senator Kisumu County. Omiyo wan wawacho gi dhok achiel ni Kisumu County samo bete ni dwaro an oversight, dwaro a realist, kendo dwaro ng'at ma determined mondo kel telo manyalo kelo adieri kod kanyakla mar oganda duto. Omiyo wan kendo aungo lwedo chenro kod achiel ma students duto ma Nyakach wacho kawuono ni Professor Tom Joseph Ojienda is the best candidate manyalo kelo geno kendo e Kisumu County. Omiyo akwayo ji duto, jo Kisumu duto, ni waunguru Professor lwedo, to in the same and in equal measure wamiuru the fifth president Raila Amolo Odinga support moro mokoni. You need competent leadership. You need a leadership that understands the law. You need a leadership that aspires to do greater than we see today. You need a leadership that aspires to a level that will see that in all the 7 sub-counties in due course, we will have universities. That will make it easier for you. Ladies and gentlemen, today, as I accept your endorsement, I want to say thank you. I want to say thank you again. And I hope that you will walk the journey with me so that during nominations, as Brian has pointed out, we would want to have members of this association as part and parcel of our agents. I humbly accept the endorsement to run and with the wisdom of Musa to be endorsed as the senator for Kisumu County. And I'm sure that this endorsement will lead to my success as the elected senator of Kisumu County. So help me.
ng'amose yalo mang'eny. Wakwayo ni ene mo miye uru lwedo to senior council kidhi ng'enwa vijana mantiere e motorcycle industry. Joboda boda los nigi chike maber. Manyalo kawo pesa keto ufuko gi. Kane wabiro ka to wabiro kae ni mondo wasir wuodwa donge wang'e mochomo donge emomiyo ne waluongou to wawacho ni wawach dhok adiwa wang'e kumwachomo. Ka wan jo-ODM to wang'e ni wan gi teko mar go kura to wang'ni dong'e ni temo chol Raila Amolo Odinga. Telo chomo Raila Amolo Odinga ka wadhi mbele to ka wasego kura ni Raila Amolo Odinga to kwang'iyo gavana ma Kisumu ka be uketo lwetu ang'e ni ng'enyu ubro miyo Profesa Peter Nyang'ong'o donge. Bas koro Senate koro chomo Nyakach donge chomo Nyakach. Ka gavana oseyiseme Senate koro Nyakach mondo wadhi walos sheria maber. Tielo dong ber gi professors. Koro wamakre uru ka waparo mbele ni Katito kaeri ka mbele kacha ang'iyo ni Katito ka onego bed gi university mane mokwongo. Aneno ni Katito ka onego bed gi level 5 hostel ma ng'ama tuo to wuok kaeri dhi under the new program mar Baba Care. Under the new program mar Baba Care tithiedhi ma ok ni thagori ni lawo osiptal ahero kata Kisumu.